Ramogi thuolo machielo kendo marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago kokalo Ramogi TV odiechieng' mar 31 dwe mar 8 2023 odiechieng' mogik e dweni kama wan gi weche mopogore opogore nyakwa Ramogi motenore kod matimore pacho ka kod mabende omulo mawuok e gwenge maoko magi oting'o apedha ma otim mar neno ni weg nyamburko oketo kumba makare ne nyamburko margi ka osefwenyore ni nitie moko kuom joma tiyo kod nyamburko kata weg nyamburko ma tiyo kod okumba ma ok ni kare kendo sama masiche otimore to midhiero duogo bedo mathoth. Weche ma otenore kod weche mag somo e kuonde tiegruok kinde ma nyithindo medo donjo e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko dwaro nitie ni mondo chor chenro ni mondo omede thuolo jonyuol kod jopuonjre monjo bed ni donjo e kuonde tiegruok. Nyakwa Ramogi weche nitie mathoth omiyo kamoro amora ma intie bed kod chakruok nyaka giko mokwongo ayudo ne thuond weche. Komiti mar od bura odayo dho Benson Ngonga manowale kom mar ogai mar jomin buche. Kaka elimu bora nyichi wakonegi ni kik gi roll out model manyien nikech model manyien biro miyo nyithindo ok yud thuolo mar somo. Migawo mar somo korikwayo mondo chor nyime thuolo mar rwako jopuonjre kuonde tiegruok mamalo kaluwore kod midhiero mokwako chenro no. Government oken ogibe ahinya e timo hala omiyo nyaka oweyo joma nyalo timo hala mondo timo hala. Jalup gavana ma Kisumu koro dwaro mondo piny owacho okaw pach jopiny kapok oket kembe sukari manitie Nyanza kod Imbo mar Kenya e lwet ji giwegi. Nyakwa Ramogi nyalo tudri koda e nambari 360 mana namba marwa mar ote machuok kata bende nyalo luwo weche manyien kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Parni kaka naseng'isi ni ayiko ni mathoth machiegni mar yudogi adimba nyinga en George Bati. Apis Marathon General koro wacho ni nok mar kinde e apise manono tiyo makare monogi tiyo makare ne jopiny. Midhiero mar nok mar okinde nomedore kod nok mar omenda kaluwore ni migawo ma iketo ne omenda matin e budget ma pacho ka en mano mar okinde kod mano ma bende ng'iyo weche mag nonro kata bedo ni thoth gene magin kod thoth mag tije mwinjo bende gitimo ne jopiny. Bedo ni midhiero no kwako gima thoth bad migawo no osingo mar tiyo e yo makare ne jopiny kendo lero ni okinde mane omi thuolo kendo apisas madongo e bad migawo mar arita goyo kok gi winjruok marango tije mag 2023 nyaka 2024 e boma ma Naivasha. Very many, state councils to deliver. So some of the departments are constrained. The state councils are not enough. So that once some go out to give advice to various institution MDAs, we also have enough who are addressing, issues in the office like government transactions that they require, where they are required to give legal opinions. You find that we don't have enough to do that, because if you remove, like in government transaction department, which really advises a lot on government matters, government transactions. If you take 2-3 to attend to a state department, then it means you don't have enough people in the office to attend to the desk work. Nyakwa Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien wadhiane koro e gwenge ma Kisumu bang' Attorney General ma pacho ka wacho ni owinjo bed ni imedo sir
mar Migago mar Joel Buche kod mar Okinde Pachoka. Jalup gavana mar kaunti ma Kisumu Dr. Matthews Owili koro dwaro ni mondo piny owacho onywand pach jopiny kapok kod kembe mag rego niang' ma Nyanza kod maimbo mar piny Kenya kendo ketie lwet ji giwegi. Owili okoni kembego deber ka okode kuom thuolo malach kuom ji giwegi kaka yor biro reso jopur ma tingegi oleo e puothe. Owili bende omedo ni chal mar thieth e kaunti ma Kisumu sani ni kare kendo kata yedhe ni e ute mag thieth e kinde mag geto medo kuonde thieth mathoth mondo okony jotuo e alwora ma Kisumu. Wasebedo ka warito mondo mi piny owacho mamalo oket action kata oti kod paro maleo manowuok e gimiluongo ni Sugar Task Force mano telne gi gavana Oparanya to kod waziri Munya e ndalogo. Kata kamano sirikal manyo biro manyien ni okose tiyo gi paro manowuok e ndalogo nikech wan pachwa ne oketi ko kalo kuom ji tetete manochiwo pachgi. Sani koro nyo gichungo kambego mondo mi kik reg sukari. To bende nyono ka wuon piny bende koro sani chako lawre gi joma bende keto mwandu gi giwegi e weche mag Mumia Sugar. Wan waparo ni gima ber mwanyalo timo en ni kambe adek manie Sugar Belt mar Kisumu, Chemelil kod Muoroni to kod Miwani watim gimiluongo ni long term lease. Okay, gi joma nyalo keto pesa. Government ogibe ahinya e timo hala. Omiyo nyaka oweje joma nyalo timo hala mondo timo hala. So kwanya bedo gi long term lease obed gi partners. But mano one of the recommendations mano tim gi the task force to wanyalo miyo kambe adek go bedo revive mondo jowa oyud kuma nyalo tere niangi kichulogi mondo koselos kare mondo usi mondo mi the Sugar Belt, the economy ma the Sugar Belt odhi malo kaka nen chon. Ramogi kawadhi motimore e od bura en ni Benson Mulele manowal kaka ogai mar jomin buche odadhoge kawuono ka idwaro mondo ler gima omiyo osewito ko buche manomako moko kuom jotelo ma Pachoka. Mulele manotiyo e apisi mar apis jatend jomin buche kuom thuolo mar higni 9 ni dwaro mondo mi oler ka bende onyalo bedo gi chung' motegno e tije ma ok odewo kama siasa ochomo poni obiro yudo tijno. Mulele odadhoge tok wale kod jatend piny Kenya William Ruto mondo kaw kar Nurdin Haji mane omi lemo mar jatend apisas go ma jong'wecho kata NIS. As you have put it here, I do know they're opening another court. You have said they're opening a court is Lucky Charm. Yeah? That translates into ODPP employing a prosecutor and support staff. We will not be able with the current situation. That is the biggest problem we have. They are ahead of us because we don't have funds. We can't move with them. And ideally, for the criminal justice system to move at the best scenario, we must be at par with judiciary. But as it is, we are not anywhere near. As a public servant, we are guided by Article 232 of the Constitution about values and integrity and all that goes with Chapter 6 as public servants. That will be my guiding principle, if confirmed by this committee, to be the next Director of Public Prosecutions. Osuru nyakora mogenge mutende gi weche mag somo dwaro nitie ne piny owacho mamalo chung' chenro manyien mar siro somo ne jopuonjre ma mbalariany mondo mi otiek moko kuom chandruoge ma jopuonjre kale. Jokanyo e sekta mar somo e riwruok mar Elimu Bora Working Group koni sirikal norikni ahinya e keto e tim chenro manyienno ka gikwayo mondo med thuolo madirom jumbe 2 mondo jopuonjre odonje mbalariany ma onge kod ng'ikruok moro amora. Ginyiso luoro ni nyaka bed ni sirikal ni kod ajenda moko ma opondo kama gibiro chiwo thuolo mag chiwo omenda mag hola mathoth kar chiwo mag scholarships. Oyangore ni atamalo 70 mag jopuonjre pok ondikore mbalariany kod kuonde tiegruok mopogore opogore kaluwore ni nolor lai mar ndikruok miluongo ni portal mar board machiwo omenda mag siro somo ne jopuonjre HELB. Gigo duto te ncha ok obedo maler, omiyo ntiere gima luongo ni confusion obedie mang'eny. Koro sani ng'eny nyithindo chal ka gima ncha ok ofaulu timo application no. Atamalo chiegni 70 manyicha ok otimo application no.
Koro wakoni kaluwore gi gima sirikal temo timo nikech atwa mokwongo wakoni mondo mi giket thuolo mar registration madhi mbele ni gimede gi jumbe 2. Mar 2 wakoni pesa moro midwaro mondo mi gitim go registration cha mondo mi oket thenge ogol oko nikech idwani nitie registration fee masasa ma nyathi dhi ni mondo mi obed admitted to idwani mondo nyathino ochop wi pesa no. Mar 3 wakoni mondo mi nyithindo gi oyud kaka gikonyore seche ma gidhi ni gidhi timo registration wadwani agencies 3 COOPS, Higher Education Fund to gi Higher Education Loans Board obed machiegni mondo mi okonygi fast track kata timo piyo applications go. Wamedo sudo nyakora mogi dogolo chik ne Nancy Kigunzo mabende ong'ere kaka madhe Wangara maitudo kod ohand yedhe mamero ji mondo mede dine odang'ech nyaka biwinj mang'ad bura momakne. Okang' makamano kaw bang' jal buche Njeri Thuku tamore weyo Kigunzo gi Rambun. Kano chiwo chikno jal buche okoni madhe Wangara nyalo rocho bura manodonjnego kendo ok owinjore weye thuolo. Kigunzo yande ne ochwalo kwayo mondo do weye gi Rambun kano wacho ni en kod midekre. Jal buche Njeri Thuku bende otuono Rambun Eugene Jumba ma en achiel kuom achiche buch ohand yedhe makelo mer. Dono matayo tijene paw ndeke ma JKA kata kamano ogolo chik mondo rawera mano mak kod madhe Wangara oter kar rieyo rawere ma Kabete. Kowuok Edo nyakora mogi wadhi ane weche mag apaya kod rito ngima kaka nanyisi motelo ni nitiere okenge ma oketi maneno ni ngima orito apaya makare. Obila ondhiyo nyamburko mayo 25 okinyi ma kawuono e apedha ma apoya mar pedho geche mani kod okumba mar nyamburko ma bandia. Weg nyamburko go ibiro chwale do gi ketho ma ojuko gigo. Jafwambo marwa James Okoth ne ochopo e apedha no mabende kambi mar chiwo okumba mar Direct Line Assurance ochiwo puonj ne joriembo. E apaya ma ochomo Nairobi, kara kek yore makachok e kar dak Manyalenda. Obila ne oketo ageng'a mar ndhiyo nyamburko ma ok oluwore gi dwaro mar chike ndara. Ka gitudore gi kambi mar Direct Line Assurance machiwo okumba kata insurance ne nyamburko, obila ne owuok oko mar yango nyamburko ma okumba mag-gi bandia. Apisas mag Direct Line Assurance bende ne omedo tiego joriembo e wi ber bedo gi okumba ma opodhi. E apaya ma ochomo Busia, picha ne en macha. Ka weg nyamburko moko ni fwenyo ni riembo maonge okumba. E kinde mathothgi ni fwenyo ni tiyo gi okumba mabandia. Wilson Maina ma otelo ne chenro mag nonro e kambi Direct Line Assurance opuoyo apedhano ma otim Kisumu ka oyango ni tim mar tiyo gi okumba mabandia sani oore e pachoka. Osingo ni gibiro medo tudore gi obila e puonjo jopiny kod kao okang' ne joketh chik. Koyango kwand nyamburko mane ondhi e boseche 2 mar apedha, apisa mochung' ne chenro mag apaya e alwora ma Nyanza, Alan Mwangi, osiemo achudhe ma jochiwo okumba ma ok opwodhi kendo lero ni apedha makamano biro dhi nyime. We have conducted an operation to check on vehicles that are moving on our loads with fake insurances. We have netted 25 saloon cars, 10 without insurances, and 15 with fake insurance stickers. Omedo ni apedha makamano itimo mar neno ni weg nyamburko orito mwandugi e kinde ma jowuoth bende oyudo konyruok mar okumba e kinde masira mag apaya. And this is not because of police, it's because of your own safety. Because we have seen people being a millionaire today and tomorrow you wake up a very poor man
because of a vehicle having been involved in an accident, causing a lot of injuries or even fatality, and you are forced to compensate those people. Kojiwo paro mar chwalo apedha makamano, jakom weg matatu e boma ma Kisumu, Charles Obuya, oywakne achudhe mauso okumba ma ok opodhi kendo kwayo weg nyamburko mondo obeda kicha e kinde ma ging'ado okumba. Akwayo ni sasa ya midhi ng'ado insurance, te mondo ing'e ni to insurance ming'ado ni en maber koso ok en maber. Kech oyudore ni sani wan gi cartels mawuotho mang'eny, ng'ado insurance to ging'ado mafake to gimiyo wat wetiyogo. The operation continues and we will net more vehicles because like today, within 2 hours, we managed to net all those vehicles. So we still believe there are more vehicles without insurance covers. Kaluwore gi kambi machiwo okumba mar Direct Line, weg nyamburko koro nyalo fwenyo ler mar okumba ma ging'ado ka gioro namba mar gari kata namba plate kaka ote machuok e namba 234554. James Okoth, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV ywe maro mokwongo wakawo gi kanye ko Ramogi. Erokamano ne ina ma yero Ramogi TV. Neno kama kuom ote magu medo donjo naka kenda mora inya apako. Min favor kantire na kuru wacho ni amor kaneno Ramogi TV odiche makawuono Migago obiro na makare. Sirikal owene jopiny thuolo margi. Paulo Wino wacho kamano, kangeni ang'omo miyo wacho kamano. Kik us kembego. Alex anatamora mano kanya Alex owacho ni otamore ni kik ket kembe maga rego sukari kata mag rego niang' mondo los godo sukari lwet ji giwegi. Wacho ni otamore wachno. Weche mabende neno ka amedo yudo kanya kwa Ramogi namba 360 kachiel kod jok mabende yudo wa e Facebook mar Ramogi TV. Neno ka Mrende wacho ni Mrembe Ramogi TV neno malera ahinya kenda mor. Ben kawuok Kisumu County sirikal badho oge nikech en be ogero factory owewa water niang' kama wan wawegi ma waero. Kik ketnwa weche mang'eny. Ramogi rio na batirio nade erokamano nyario maber sedonjo kendo weche manyien mag Migago donjo na mos kantiere karen ka. Joma onge okumba mosidhi mag apaya to maka yote waol gi accident masaka sa endara. Bente Charles wacho kamano. Kasto inyisa kani Sara Singa wacho ni nyithindo nyuol e gwenge mag West Kenya Mkago wang' neno. Koro wacho ni winjo bed ni ng'iyo kaka inyalo puonj nyithindo mondo gibed gi ng'eyo gi ritruok e weche mag ngima mag nyodo mondo piny Kenya obed gi nyithindo ma inyalo riti. Nyako Ramogi inyalo medo ndiko na ka igolo na pache namba 2360 kata mane Facebook mar Ramogi TV. Ilongo ni Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Omiyo yudo weche gi achiel kachiel kamora mora ma intiere dichieng' ma kawuono e weche manyien mag Migago. Parni wamedo kelo ni gima thoth ahinya. Joma bende ndiko na e Facebook kar kae ndi wang'e ne moko kuom jari adek mosendika na Migago biro makara ahinya kena neno Ramogi live rapogi Kenya Mkago malungo ni Otis Tinga Oganyo. Erokamano ahinya. Eze ko Ramogi lere dala mara wendo kenda mora inya Margaret Oranga bende neno wa kendo winjo wa loud and clear en kod waka kendo mor kod kaka wakelo weche manyien mag Migago odichieng' ma kawuono ni nyako Ramogi. Odhiambo Joseph Kombo Ramogi TV lere dala mar Nakuru kenda winjo maler weche manyien bati. Amora inya Amos Palma tuned from Nyali Mombasa en bendo wacho ni weche manyien donjone kendo miyo bedo gi ng'eyo kuom gik matimore pacho ka gi alwora mar pinje mamoko bende. Erokamano nyako Ramogi yena mondo kura kawiyo gi kanyo ka wadugo purwan gi mamoko mathoth e weche manyien mag Migago dichieng' ma kawuono. Bed mana kete Ramogi TV.
niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ramogi wadhi nyime nyako gi weche manyien mag Migago ka koro wadani wadhi ane gwenge mag Nyamira. Kaunti ma Nyamira obago nyasi mar alam ne rapar manen jatend kweth mathoth e od bura mar County Assembly ma Nyamira Elijah Osiemo manowito ngimane masira makoch mar apaya. Nyasi no mobagi e kar chung od bura ma Nyamira kotele kod Speaker Enoch Okero ma bende ne oten kod jotich e kar chung od bura no kod od bura mar County ma Nyamira. MCS ma Nyamira go kanyakla kod jotelo mamoko ma Kisii bendo yuore nyasi no ka Osiemo par kaka jatelo mane ratego kendo jaratiro mane nitiere kod ranyisi makare mar tim makare ni oganda. Aliofanya ndugu yetu na kwamba katika ufufuo wa jumla bunge tukaona tufanye maombi siku hii ya leo ili tukaweze kumkumbuka mwenzetu na tujikabidhi katika mikononi yake Mwenyezi Mungu akaweze kutuongoza tunaporejea katika vikao vyetu vya bunge hapo kesho. Mheshimiwa Osiemo was a great leader, and as you remember, during the burial period, he was praised as a good leader, and even today, from the father, from the pastors and other leaders, everybody has said Osiemo was a good leader, and that's why we are here also to remember him. For the 1 year, I interacted with him as the leader of majority and as the leader of minority. We had a frictionless session in our assembly. For the first time in our history, our county of Nyamira has had no squabbles between the assembly and the executive. Wadhi nyime nyako Ramogi ka wang'iyo mabende otudore gi weche mag twak. Jodongo mawuok e gweng' ma Pokot, Karamajong, Turkana gi Marakwet dwaro ni sirikand Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya mondo bed gi twak mar neno ni gikelo kwe e pacho ka. Kotelne kod jakoma margi Wilson Lopeta, jodongo go mokelo kwe olero ni ber biro beti e pone kweth ariyogo obedo gi twak gino mabiro bero uchumi ma pacho ka. Jodongo go manoloso e boma ma Eldoret, County ma Uasin Gishu e kinde mane gintiere romo mar nyayo kwe gwenge ma kono koting'o Baringo, Turkana gi Marakwet, owacho ni kwe ma pacho ka nyalo mana bedo ka oket lai makare mari waganda kamoro achiel. Lazima tuambie hawa sisi wazee tuko hapa na hatutaki inji tena ya kuchezewa, hatutaki inji tena ya kuharibiwa. Mahali maneno imebagia saa hii, watu wa Kenya, watu wengi wanangojea hii watu wasungumuze. Hapo kwenye kusungumuza, kwa maoni yangu, mimi naona pali kazi ngumu iko ni kitu ya kusungumusia na vile uamuzi itawekwa ya kusaidia ya kuleta mapatanisho. Naomba Kenya yetu kiongozi awe na heshima yote. Laila Ruto akae pamoja, asungumuse nchi yetu ikae na amani. Kusungumusa ndio nasaidia nchi hii, sio maandamano. Naomba nyinyi wanaosumbuana na hiyo mambo kwamba muache hiyo mambo ya kukombana katika nchi yetu. Watoto ni wetu, wazee ni wetu, nchi ni yetu, uongozi ni wetu. Ramogi seche ma jopuonjre mag higa mokwongo donjo e kuonde mag tiegruok koting'o mbalariany mopogore opogore pacho ka, lokruok e wi chenro mar siro somo e weche mag omenda pod dhi nyime ka buogo jonyuol mang'eny
ma onyiso luor ni samoro ok ginyal bedo gi yot mar yudo omendago. E kaunti ma Kajiado, jonyuol pod kale midhiero mar ndiko obok mar oro kwayo kaluwore kod lokruok manyien e weche mag sir mag omenda e somo mar mbalariany. Kata kamano, kar tiegruok mar tije lwedo Masai e boma ma Kajiado to ketne yore mag konyo jopuonjre mondo mior ote kokalo e yor lony manyasani. Nyakoromogi ma en lipot molosnwa kod jafumbo marwa Brenda Rawer. Kata kamano ikelnigo yo machalo kama. Tiegruok mar tije mag lwedo ma Masai, waromo gi Eunice Mulei ka donjo ka okelo nyathine mondo mi obi osom kanyo. Eunice lerno kawe thuolo mar juma achiel ka oro kwayo mar omenda mag somo mag mbalariany kapok oyudo duoko. Kata kamano, pod en gi buok ni ponono kwayo mare ok bi chopo kare. Ilitutatisa sana, tukaenda cyber, tukaenda wapi, karibu wiki moja hivi tukijaribu. Last week Thursday ndio mtoto aliamka saa 8 ya usiku, akajaribu na simu na ikaenda through. So sasa from there ndio tunangojea tuone vile serikali itasema. Japuonjre ni en achiel kuom jopuonjre 2,254 mane omi thuolo mar timo kit somo mopogore opogore e kar tiegruok ni. Nyaka chop tich adek, jopuonjre 100 kende ema ne osendikore, ka pod ilero ni ng'enygi pod nyagore gi ndikruok ka moko pod manyo omenda mag somo. We are expecting around 2,054 trainees that were placed by COOPs in our institution, and those that have not yet arrived, we really urge them to come and report, because we are going to assist them when they are here. We have a team of both trainers and student leaders who are assisting these students to complete the process. We apply for them both day and night, and as early as 7 and as late as midnight they can walk into this center and they'll find the trainers here and also the student leaders to assist them. Jonyuol mang'eny bende koro wito geno margi mano ka bang' nyithindgi oro kwayo kokalo e mbui manyasani mano mar ndikruok. Migago mar somo e kaunti ma Kajiado oro kwayo ne sirkal mondo mione ni jopuonjre mawuok e anyuola ma yutogi ni piny okowe oko. Wengi sasa hivi hata chakula ni shida. Kwa hivyo sasa hivi wakiambiwa walipe fees, na fees ya shule ya university colleges imekuwa mingi, watoto wengi watafungiwa nje. Ni president ajaribu kabisa iwezekanavyo, watoto wasitumwe nyumbani, na hiyo process ya help na scholarship wajue kama wazazi vile watatufanyia. We are trying to encourage them that it is not them to determine how much the government is going to finance them. It is them to come and apply for the help financing, for them to be classified in the 4 categories that the government has talked about. Japuonjre mora mora mabiro yudo thuolo mar ndikruok biro donjo e mbalariany kata kuonde tiegruok mamalo mag lwedo ma ok odewo kuonde ma giwuoke. Omenda mar somo biro konyo nyithindo ma wuok e anyuola ma yutogi ni piny. Kosudu nyime Nyakoromogi, sirikal mamalo idwaro mondo med omenda ma ichiwo higa ka higa ne counties ma pacho ka mondo konye tieko chenro manochaki to pok orumo nyaka ne loch gwenge chakre e thurka. Giloso gwenge mag Kipsimo iromo manokelo kanyakla jokanyo mopogore opogore e chenro ma otimore kaunti ma Nandi, gipuoyo kang' ma okawo mar kalo e wachno mar omenda ka ward dhi yudo omenda madhi konyogi e tayo chenro mag dongruok. Kar chung'ur bura ma Nandi chopo kwayo margi mar NEDA, Nandi Equitable Development Act mag 2023 e chik mondo migirang kaka omenda moketenge mondo kel dongruok e ward ka ward kendo yang kaka omenda go tiyo mara ni gitiyo e yo makare. Tulipewa pesa ambayo ni equivalent to 34.5 million kwa kila ward. So tunaomba ya kwamba hata ingawa hivyo hiyo pesa kwa kuanzisha projects ni iko chini, lakini tunaomba county government, tunaomba by national government ya kwamba watuongezee hiyo fedha, sababu tunaona wards zingine siko juu. Na mimi nimefurahi kwa sababu nimeona ya kwamba pesa imeelekezwa katika mashinani penye wananchi katika ward level ndio watakuwa naamua ile kitendo ambaye wanaunga mkono zaidi.
Following that, an act has been passed by the County Assembly of Nandi. This is the Nandi County Equitable Development Act 2023, which was passed and accepted by the governor recently. We have moved forward to implement, and this is the process of implementing it. The act identifies the ward as the very basic unit in development and creates a ward committee which will be in charge of identifying, prioritizing the projects, monitoring the same, and looking into it that which is intended is done. Rowere mathoth manowuok oko mar temo hapgi chenro mar kepo mag jolweny e kaunti ma Kajiado nolornegi oko kaluwore kod rem bedo kod kilo madwarore kapok omi ng'ato thuolo mar donjo e kweth mar jolweny. Rowerego onyiso hum margi ka giwacho ni ne onego migi thuolo mar temo hawi kaluwore ni nok mar kilo magingo en kaluwore kod nok mar chiemo ma okel kod oro manokoko kaunti ma Kajiado. Kata kamano, Lieutenant Maximila Lusite manotelo ne chenro no yango ni chenro no ne en makare ka onge ng'ata ma biro gi obok mabandia ka en mano ma ota e yo mahuyanga kata biro ne kwan matin mag rowere e manowuok. Nimekimbia like 1 week now, and so mamangu pia ameniombea sana, sijafaulu. Sasa sitaki kupokea simu, sijui nitasema nini juu walikuwa na hopes na mimi, lakini mimi nimeambiwa meno yangu moja si mzuri. Sasa tulikuwa tunauliza ni namna gani, yani criteria ilikuwa gani, kama meno ilikuwa mbaya wangetuambia mapema. Turnout imekuwa chini kiasi compared to the other 2 days zenye tumefanya recruitment. Mambo ya cheating hatuja experience, mambo ya cheating, the certificates and all the documents tumekuwa tukiangalia. Wale wamekuja recruitment wamekuja na all the required documents. Piny owacho mar kaunti ma Kisii osingo mar kedo kod MOU gi tiyo kod yedhe ma kelo mere kind rowere mayudore e alwora mar kaunti no. Nonro nyiso ni MOU e kaunti ma Kisii koro nitiere 21% kowuok e 30% e higa mar 2019. Apisa maduong' e migawo mar thieth Gladys Aminga kane loso e seche mane oyawo ayanga kampen e kar chung' od bura ma Suneka Bonchari e kaunti ma Kisii owacho ni jonyuol kod jokanyo manitiere e oganda onego riwre kanyakla e kedo kod midhiero makamano. Chenro bende nokelo kwe e kind oganda e wi kedo kod MOU gi yedhe mamero ji ma bende ne giwinjore mar nywako lwedo mar tieko e kaunti ma Kisii. Tumeweka jitihada kubwa kuhakikisha kwamba wasichana wetu wasipate mimba wakiwa wadogo na chini ya miaka 20. Na mimba hii tunasema teenage or teen ni wasichana ambao wanapata mimba wakiwa chini ya miaka 20. Na inakuwa ni huzuni sana kwa sababu huyu mtoto anapata complications. Mara nyingine anapata kwamba anakuwa school dropout. Mara nyingine unapata kwamba mtoto wake anakufa au yeye mwenyewe anakufa. Na mara ya mwisho unapata kwamba poverty index inakuwa very high. We want to ensure that our girl child is protected and given an opportunity, because we all know that those pregnancies are the ones that have increased the dropout from schools at the age of 15, 14 and even 16. Ramogi jotend gwenge e kaunti ma Busia ywak ka giwacho ni Weche osebedo kowil kodgi kuom kinde malach ka gidwaro mondo chudo margi kendo mago ma gitiyone mondo ketgi rang'iny mar bende neno ni gikonyo ruodhi e yo makare e gayo timbe mopogore opogore ma kelo chochni mag arita e gwenge makono. Ka giloso e gweng' ma Kamolo Teso North bang' romo kod ruodhi kanyakla kod jodongo mag gwenge kotelnegi kod Grace Adewa. Giwacho ni gin achiel kuom jogo ma wicho wil go e oganda kata obedo ni gitimo tich mag neno ni arita obedo makare nyaka kinde mag otieno ka gwandruok owuok kod midhiero mamoko, kendo giwacho ni ma miyo moko kuomgi osebedo kod ngima matek. Giwacho ni chenro mag thieth kod puonjo nyithindo margi bedo matek kaluwore kod onge mar omenda, ka koro gidwaro mondo migi bende lewni moyiedhi miluongo ni uniform mondo mopoggi kod joma moko ma gitiyo negi kendo bende oyanggi seche mag otieno. Mabiro ka jaod bura ma Busia Catherine Omanyo dwaro ni sirikal mamalo keto kenge
mag neno ni ochul jodongogo mondo gitim tich mong'ere. Saa zingine una nafasi ya kufanya kazi. Unaweza enda upalie mahindi laini moja, unaitwa kwamba kuna ng'ombe imekula mahindi ya mtu. Lazima unawacha laini hiyo na unaenda. Na pia unajua mambo ya usiku. Sisi kama Liguru naweza umusha hata usiku wa manane. Rajaa wajali na huenda ikawa inanyesha. Una raincoat. Tafadhali uniform ikuje na raincoat. Hata hii reflector jacket itusaidie. Kwa hakika sisi Maliguru pia tuna familia. Kama mimi nina familia, watoto wanasoma. Ukirudi mtu umeangalia ng'ombe ya mtu imekula mahindi, hakuna kitu umepewa. Kuja mtoto anataka kalamu, unaambia I'm from volunteering. You volunteer, watoto wanabaki nyuma. Ndio unaona mafamilia wengi ya Maliguru wengi wamekufa bila msaada. Nashukuru sana serikali kusikia kilio cha Maliguru na kuweka ka budget kiasi ya kusupport Maliguru. Chenye ninaomba wasianze kusema ati Liguru akuwe na certificate sijui ya diploma au wenye wako tu sahi. Ero kama nanya kwa Ramogi kumkete Ramogi TV amora inya nikechana no kapoda imedo ndiko na kapo kwa dhembele koda weche manyien wa yude ne moko kuom ote magu ma umedoro kama ora inya nikecho yero Ramogi TV ekinda television mamoko dichieng' makawuono mabene no dichieng' mogik mar dwe mar 8 Odhiambo Chola jakanyal ganda Dhewa wacho ni akwayo ni mondo jatend piny owere koda weche mag jopur niang' kata owere kod kembego ma tiyo ne jopur niang' kendo jopur niang' giwegi obed gi duol gi winjruok gi kembego mondo giti e yo makare. Adienge ada mar nyatuoro Raila Odinga wacho ni weche mang'eny gik mane osetimore kamano piny mana piny koro owere gi weche mang'eny. Ero kamana nya anoka wajoni waol gitenda goko miriambo godo piny Kenya. Rolex kawuok Migori wacho kamano. Melin kawuok Game Akala wacho ni Ramogi neno maler ahinya kendo omor ahinya. Jedung Wilson Nandiga kawuok Ogwedhi Masai walemo ne piny Kenya mondo mi obed gi kwe kinde duto nyakwa Ramogi. Wadhi ane nyime kod weche ginang'isi ni alidho mana moko ma useoro kaso wadhi nyime. Jokedo ne weche kata jokedo ne weche mag chike mapacho kai kaunti ma Nyamira seo serikal mar kaunti no kuom keto inga mar chopo paro mar jopiny kokalo e komenda mag 223 kod 224 kagiloso Nyamira Uraia Trust pamoja gi komakore kod Nyamira Budget Champions oseo migao mar omenda kod chenro mag kaunti no kuom chano chenro chieng' Jumapil kapok gi chungo lokruoge kendo rem lando lipodno ewi chenro no mopogore gi keto e mbui mar kaunti. Lai mwinjo bed ni tiyo godo eneno ni jopiny ogolo duondgi e weche mag dongruok mag kaunti. Gigolo ywak ka gidwaro mondo chenro no onuo kendo mar mondo jopiny oyud thuolo mar golo pachgi ewi chenro go. Na si siku ya kazi wakati to raise that issue walichange wakaiweka on Monday and Tuesday, which was a short notice. Tuna raise these issues to the county government. Public participation was not done. Warudia hiyo exercise ndio the public waweza participate in that exercise. In terms of publication and advertisement, the only thing we saw it was on the county website, whereby they had said that we have the public participation on 27th and 28th. So, and they gave the dates. And later, after us as the budget champion complaining, the dates were changed to 28 and 29. Kama sisi waremafu hawatu uniform. Ya pili, wakikuja huku kwa meetings, hawakuji na kuna wenye hawaongei ama hawasikii. So, hawakuji na sign language interpreter. Wakikuja na hizi documents kama zimeandikwa na hizi writings kidogo, kama mimi I usually strain, lazima niweke hivi ndio nione. So lazima eita kwa wenye wako na raw vision waandike rachi print na wengine wenye hawaoni completely waandikie wakwe na hiyo prayer. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi ni mar en gima timorega.
Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuogi ng'ama nyalo wuoyo go man network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimora mora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go Tich Abich ka Tich Abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo con instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nyakora mogenyo wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Tich Abich ka Tich Abich, Sang'wen otieno. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako chia, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for all. Miane ngima nyarko chia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoto miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kwapuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia, Tich Abich ka Tich Abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore pa utuke. Gor Mahia emomako mpira Samuel Onyango. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. Watino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka Yego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teachability. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke usiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno la kela nikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Wekelea na shabiki kaende. Naitwa Alice Mutindi, nimetoka Embu. Nikapigiwa simu kwanza nikaignore, nikapigiwa tena nikashika. Nikaambiwa ninapigiwa kutoka Shambiki. Nikakumbuka,
ulikuwa umecheza? Nilikuwa nimecheza. Sikuwa naamini hadi saa hii bado. Ulipiga nduru? At least and learned my business. Chezeni mazita win pia nyinyi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Odhi nyime nyakwara mogi wang'e mamoko bende ma pod anyisi ni waiko ne riwruok ma oken mar piny owacho miluongo ni Tropical Initiative in Poverty Elevation STIPA ochako chenro mar siro pur mar bel gi pith mar gwen e kaunti ma Siaya. Jatatije mar apisi mar STIPA Pamela Opio wacho ni ne gitiyo kanyakla kod riwruok mar Kenya Agriculture and Sorghum kod pith mar gwen e kaunti ma Siaya. Pamela lero ni e bwo higni 2 chenrono gisebedo ka giyiero jopur ma gitiego ewi pur kod pith madwaro gimaduong' en neno ni jodak odak ngima makare kendo chenro mag chiemo bendo bedo mabup e gwenge makono. Pamela jiwo jopur mondo mi odonjre pur mar bel nikech bel yuto ne ber kendo oloso nyasi mar jopur manobagi karemo manitiere apisi mar sub-county ma Alego ka wabedo hosted gi group miluongo ni Siaya Grain Growers Cooperative. Siaya Grain Growers Cooperative no bi watiyo go kamora achiel mondo ginyis kaka inyalo ti gi bel e yore mopogore opogore. Kanu wuotho taparo neno kaka bel inyalo los go samosa, bel inyalo los go mandas, bel iloso go chiemo minyalo riwo kaka breakfast, iriwe kata galot, mano kata kapok irege. Weri gi nyuka mwang'eyo ga mapile chande. Koro mane gima watimo gi jokamana kaeri, to waneno ka pur mar bel osedhi mbele. Bel en chama kipidho to ok nyal wuokie nono kata ka koth tin to nyaka yud gima nyathi nyalo chamo e ot. Mar ariyo, watemo bende jiwo pith mag cham kaka bel, cham kaka muogo, cham kaka rabuon, to nikech gigo gin madhi piyo piyo to kendo ginyalo vumilia drought, gidumilia oro ka oro ok. Kendo machielo bende watemo jiwo weche mag pimo lowo nikech lowo mwatiyo kod sani osewito ndhandhu kendo onge chiemo manyalo support dongo mag cham. Koro wadonjo puro pim lowo kendo ging'e aina mane mag mbolea kata ka gidhi dwaro e duka to ginyalo nyiewo. Jopur mag oduma ikwayo mondo ore ane matin kapok giuso odumgi ka jatend migawo mar pur Mithika Linturi igeno ni biro lando nengo manyien mar oduma juma manyien. Linturi bende wacho ni sirikal oikore mar biro nyiewo oduma ogunde maromo milion 1 kowuok kuom jopur. Joiso Duor nigi ler mar wachni. Kaluwore kod jatend migawo mar pur Mithika Linturi, sirikal biro lando nengo manyien mar oduma juma manyien, gino mabiro miyo jopur yudo yuto mabopa. Kane oloso e kaunti ma Trans Nzoia kapok ne oyuoro e nyasi mar odiochieng' jopur e puodho mar Kenya Seeds mantiere Endebes, Linturi owacho ni sirikal keto piny okenge duto mar neno ni jopur oyudo yuto maber bang' chwero luya mang'eny ka gipidho chiemo e pachoka. We are announcing to be able to fix a price. And of course, even government will buy 1 million, just as the president has sent, 1 million bags of maize for a national strategic reserve. And once I'm finalized consultations with Treasury and other stakeholders, probably next week, we'll be able to announce how much we will be buying a bag of maize. Jatend migawono mar pur bende geto sekta mar chak kod ringo ka bende oketo piny chenro makare mar neno ni jopith oyudo kodhi mabeyo. Kowacho ni chenro no geto duoko piny nyiewo kodhi mag jamni kowuok e pinje maoko. And I think farmers should also appreciate that the government has really put a lot of effort in trying to subsidize their cost of production, and for that matter, that subsidized cost must mean something.
Jokanyo sekta mar pur koro dwaro ni jopur duto mapachoka oti kod lony manyasani e pur kendo giwere kod mwandu mabandia. Mnanunua mbegu ili tuweze kusonga mbele. Fanya research field day ili tukutane na mahitaji ya wakulima, kwa sababu we go to the field and assess the needs of farmers and interpret through the certified seed that we have. Tuendelee na mantra ya cabinet secretary wetu na mantra ya president wetu kusema kwamba tunamaliza aibu ya njaa Kenya. Hiyo ndio tunafaa tushikilie. Jopur mane okoyudo thuolo mar ndikore higa mokadho bende jiwo mondo chop edero mag duola makano kothe pachoka NCPB mondo gindikre kochakore dwe manyien. Kupitia ofisi ya county commissioner mpatie wale wenye wamepatia hiyo jukumu wakati mwepesi ili waweze kufanya hiyo kazi. Eseche makoro jopur nitiere odira mar keyo, jopur ikwayo mondo kik usne agents oduma nikech agents go nyiewo oduma mathoth kowuok kuom jopur e nengo mane piny, gino manyalo kelo ne jopur lala maduong'. Joyce Oduor, Ramogi TV. Koro mogi wadhi ane piny mar Afrika ma milambo kama mayo ji 60 owito ngimagi e masira mar mach manomuoch e boma ma Johannesburg e piny mar Afrika ma milambo. Maendi en wach ma oyangi nyakoro mogi koro sani imanyo jogo ma bende diponi pod omoko e kuonde mane masirano timore. Ji mamoko maromo 43 oyudo hinyruok bang' mach muoch e gorofa mar 5 kaluwore kod jal ma ochung' ne chenro ma apoya e boma ma Johannesburg, Robert Moloazi. Joneg mach ne ochopo mapiyo kendo golo oko ji mane odak e odno. Gino mane okelo mach ma kamano pok ong'ere, kata kamano chenro mar manyo ringre joma moko dhi nyime seche buora bang' masirano.